Team mar Wanjigi gi team mar Gachagua. Ing'e ni Un un gi un gi tekru mar chopo dwach joluo kaka ker mar Kenya. Wan wadwa chopo dwach mar jo Kenya. Dhi chopo. Dwach mar jo Kenya. Joluo be gin mana jo Kenya. Asenyisi gima wan wachung'ne kaka jo Safina. Wan wadwa create one tribe called Kenya. Kabila achiel miluongo ni Kenya. Maluwo gima nyalo genyo gero oganda moro amora kuma entie. Omiyo policies magwa gin focused e japiny. Ok ochuno ni kata Willis mondo obed deputy president. Kani Wanjigi mondo obed president. Gima ochuno en ni policies gi nyaka bed implemented. Nikech policies gi bro outlive Willis, bro outlive Wanjigi. Mano e kuma wan wantiere. Ting'e ni josiasa matene gi, legacy politicians gi, gin gin gigoye niya, ni ayombi ayudo, an e kom. To in e kom titelo ne jomodhier. In e kom titelo ne joma tho nikech thieth ok nyal yudo. In e kom titelo ne joma ofuwo. Konyi gang'o? En ber mane kin president to ji to tho gi dhier, ji tho gi nindo kech. Mano e pogruok marwa mar Safina gi siasa matene. An akwa mana ogandawa ni ji oyaw pachgi, wabed open minded, wamany jo Kenya moko ma like minded madwaro ber mar oganda ema mondo wati godo wane ni Kenya ka Odhi joluo mbele. bende bedo jo Kenya. Kenya odhi mbele to ti ne jopiny ok ne jotenegi. Ah, Wach mar, wach mar Kenya no ema waseluwo.